to nyaka wapuonjre ka wan guided by standard practices. Achiel, kit joluo en mane. Mar ariyo, religion. Be wan joma lamo Nyasaye, irrespective of our denominations. Mar adek, the rule of law. Chik mar Kenya pend chik wacho nango nwadak nango kaka oganda. Adwa ni wang'e mokwongo ni Kenya is a multi-party democracy. It is a social democracy practice. To mondo mi nwaten mar section 2A mar the old constitution ne loki 1991-1992. Nitie jo Kenya mane rembe gi ochwer mondo mi wabed gi multi-party democracy practice ma wan go sani. Achiel kuom joma nowuok oko mano ochulo nyaka gi dendgi mondo wabed gi practice bilani en Migosi Raila Odinga, en James Orengo gini. Nikech negi, that was their period man liberate Kenya mondo wabed gi this practice. It is so wrong ni multi-party practice jowa machalo Wanga gini nidwa ni gino rom ni kawa Nairobi State House en multi-party ni it is the face of the nation. Ni to kwachopo wasi kadok kaluo koni ni onge multi-party democracy. Gima nyaka wang'e ni wan kaka jo Kenya kendo wan yawuot Homa Bay by birth, wan onyuolwa Homa Bay, kum wadhi onge be nokobi kodwa. Wabiro practice the rule of law. Wabiro puonjore gi joluo mondo ng'ato ka ng'ato yier ng'ama dwa dhi ODM. Sani an pok aneno sana in the case of Karachuonyo Thurwa, wan gi bunge maonge wach ng'ato bok siem ng'ato. Iwinja? Dwa gombo ni jotelo mantie Homa Bay o emulate kit Honorable Adipo Kuome ma en ka urumo kate nyasi to kosiem ng'ato en kare nyoyo jouda jech ata dhi yombu lakini biebe uru nyithindu wuo gi jodalau. Da wach kendo da kwa ni jo Homa Bay gi jotelo motelo ne Homa Bay, including the office of the governor. Office of the governor been elected to ODM, but that's a government of all taxpayers in Homa Bay County. The same way magi wacho ni State House and the presidency majo Kenya te kaka wacho ni Homa Bay County and office of the governor mar Homa Bay en marowa duto irrespective of our political affiliation. Oken mar ODM en mar jo Homa Bay County. Wachulo tax kaka jo UDA mana kaka ja ODM chulo tax Homa Bay. Onge exemption. Dakwa kendo tolerance. ODM ka UDA ka ala wacho ni anafuata William Ruto. Jerani fuata mana Raila Odinga. Chien kata cha joma chalo Wanga gini noyuda ka nigi jerani ne wan gi Raila. Dire wan wacha ODM nene school no somo. Omiyo adwa wacho ni William Ruto nowacho chien kacha kane wan len jojodiwuor ni is a founder principal member mar ODM as a party. Tada wacho ni Raila bende nowacho chien kata cha kane en Kericho ni jo Kericho samoro Ruto mowacho no an Raila ne madipo ka keto bedo ker. Mane momiyo ada kwayo jowa ni wan jotelo wabolre uru wa keto wacharge wa whip emotions mag jo piny. Wati kose yieri gavana Wanga nigi tich otine jo piny. Tich mutine jo piny onyalo tiyo gi pesa matin momiye kaka gavana. Onyalo tiyo gi development partners ma oko mar Kenya. Onyalo tiyo gi internal revenue collection ma bende tin. To onyalo tiyo kod loso osiep kod the national government. Nikech chik wacho kama ni county government and the national government are independent and also interdependent at the same time. Ayie gi gima uchila yako magavana Migori no wacho nyoro ni a governor mapingo tiyo kod national government moya ne dot matiyo, it is an idiocy. Ariwo kanyo kabisa. Kenda chaka wacho gimo buru senator Masia no wacho ni kin governor, you are a member of the executive by all standards. Teach representation, teach service delivery, expediting services. Or where watch mar activism gi watch keto oversight ne sirikal mamalo ne MCA, senator, women rep kod MPs. Oching jera nitire gimidwa medo kutudore kod weche mag siasa matedore saniero. Obuya osewacho ni Homa Bay ok en mar ODM en mar jite mana kar jot mar jatend piny. Gima wacho masamoro Obuya ko understand. Wacho ni Homa Bay jogo moyier te e Homa Bay
oyier gi i ODM. Mano nyiso ni chama mar ODM nigi teko i Homa Bay. Mane ma wacho.